Erokamano. To mheshimiwa kodhi mbele weche mag siasa nyocha un ka mkunji kendo imbe na neni kanyo to nitiere weche moko aboro ma jatend migawo mar Azimio miluongo ni Raila Odinga nogolo. Achiel kuom gi ni Azimio dagi duoko mar yiero mar higa mar 2022. Koro mano nyiso nang'o ne jopiny ayanga nikech wachni nosedhi e doho kendo doho bende nokire oko. Mheshimiwa penjo ni bedo ni udagi yiero mar higa mar 2022 koro nyiso nang'o nikech Raila nowacho wachno gi weche moko aboro bende manun ka mkunji. Koro ka waduoge wach ma nyoro Raila Kamolo Odinga no biro ka en kachiel gi joge mag jo Azimio Mama Takarua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa ne okao thuolo mar mondo mi owuo gi jo Kenya mondo ong'is jo Kenya ni gima notimore e thuolo mar yiero to gi lendo manolendi gi Chebukati ne gin lendo mabandia kaluwore gi whistleblower makoro nyicha golo nonro malongo mar gima notimore. Nyisore ni Raila Amolo Odinga ne oyombo gi atamalo maduong' kabisa e Central Kenya, e Western Province, e Rift Valley kende ema kori wacho ni ker mane oyombe. In Central Kenya kumiwacho ni ma e kama jogi ne noyudo kura mang'eny. Nenore ni whistleblower koro golo wach maber ni Raila Kamolo Odinga noyombo by over 2 million votes. Koro kaluwore gi weche makoro nowuok gi Raila Kamolo Odinga nyoro nogolo ultimatum weche madito aboro. Mokwongo manowacho en ni wan kaka jo Azimio okwa yango serikal mar William Ruto. Mar ariyo, yiero manotimore manoland gi Chebukati okediero makare momiyo serikal masani mantiere en serikal ma okwayangi gi dho kisungu iwacho ni it is an illegitimate government. Koro mar adek Raila Kamolo Odinga e wechege madito nowacho ni wan kaka jo Azimio wadwaro ni mondo the entire infrastructure mar IEBC chakre server, chakre portal kama nikete forms 34A to gi gik moko duto mag lendo manotim mar mondo miket ayanga mondo mi jo Kenya obed mondo ng'e ni to yiero ni notime yo mane. Nowacho e wach mar ang'wen ni wadwaro an audit by an independent body mar mondo mondo otim nonro ni yiero gi lendo manotim gi adieri kuom gigi ginang'o. Wach machielo makoro nowacho ni wan kaka jo Azimio wadagi bedo ni IEBC koro idwa time lokruok kendo idwaro ket yiero mar commissioners mamoko manyien gi chik manyien mane gikalo to chik magiketo magikalo ni king'iye matut tibro yudo ni serikal mar William Ruto dwaro ni mar mondo migi control IEBC e yo mancha gi control IEBC through Wafula Chebukati. Yeah, to mheshimiwa ntiere wach moro